Joluo, wasomo to sombo okonyo. Sombo en mana papers. Sombo en mana showing off. Sombo en mana loso mana gi English. Huyu unamjua hapa? Hii ni Kidero. Alikuanga governor wa Nairobi one time. Akaenda Ocha. Ocha akaenda akasoma governor. Akangoshwa na mama. Huyu jamaa is a businessman. Jamaa kona pesa zake. Engi pesa ne, engi hela ne. Ka is a businessman, onego tim biashara makonyo Joluo area. Onego tim biashara manuo Jaluo area. Onego tim biashara mandiko Jonuo to kotim mano. En ko donjo politik, oone giseny, politik moda donjo, kendo donjo gi wrong area. Odhi donjo gi wrong area. Odhi donjo gi upande wa UDA ambayo Lowland cannot work. Ok nyatiyo. Kidero, in gi pesa, isomo, to konyi. Dibeni ino kuyu sani. Dibeni ino jakarabon sani. Sani diko in gi biashara mang'eny mitimo Kisumu. Diko in gi ute mang'eny. Wegi moko mikwano. Sani diko in gi ute mang'eny. Sani diko in gi geche mang'eny. Sani diko in gi bode mang'eny malupo. Sani diko in gi puothe mang'eny. To pesa ni ne in gono okonyi. Okonyi. Somo misomo goni okonyi. Somo misomo goni en mana mar iloso go diero. Somo misomo goni en mana paper miketo mana draw. Somo misomo goni en mana show off. In gi pesa. In gi pesa Kidero. Pesa ni no kony go Lowland. Chiemoni gi pare ka itho. Chiemoni gi weri ko ka itho. Pesa ma in goni kete go business, kata okida miyo gi pesa no. Kete go business moko makonyo Joluoland. Wan gi Lake Victoria kacha. Kinyo bode, jolupo ikodesha bode go to kelo ni pesa, ang'aro wach kodi. Pesa ma in goni kigero go factory, marriage, dombo konyo ji. Pesa ma in goni kikete agriculture, maniang, agriculture, mar njugu, agriculture, mar rabuon, agriculture, mar simsim, agriculture, mar cotton, agriculture, mar sunflower. Dong jibo konyo ye kanyo. To mono kinya timo to in gi pesa to kiti gi wi pesa nini kinyeo kampuni mag sukari amoshagi mun giti maber kata na winyo ni sa chamo mar gine Kakamega cha itieko. Pesa nigo ok nyakon. Haya pesa nini kinyeo go mtokni mag bus gi iketo gi barabara. Indiko yudadi, indiko driver gi, indiko makanika di. Mago Kenya part in gi pesa. Lomiwa wacho Joluo. Puonjwa, sombwa, okonywa. Sombo en mana paperwork. Sombo en mana onge English. Sombo en mana show off. Sombo en mana yany. Okonywa. Okonywa. Jogi mosomo gi okonygi. Joma nigi pesa gi okonygi. Joma nigi pesa gi okel maendeleo area yot mora. Ogikel. Ebu angalieni Kisumu. To angalieni Eldoret. Eldoret bia ohala dhi maber hata kama iko Kisumu. Ang'o momiyo? Nikech wan Joluo ok wada timo ohala e area wa. Wan Joluo ok wada timo ohala e gweng'wa. Ne kaka Eldoret. Rotation mar pesa timo maber koingo Kisumu. To wan gi ng'at kaka jogi kama. Mok nya chung malo. Mok nya tiyo gi wigi gi pesa gi mondo konji. Sombo wan Joluo okonywa.